Jonyuol ahinya mani kod nyithindo e skunde midake koro nigi luoro mar ngima nyithindgi kaluwore kod lipode ma osebedo kawuok mar tuoche ma sani nuro jopuonjre kendo nego moko. E thuolo mar dwe achiel mokalo, jopuonjre ma kwan gi romo 5 osewito ngimagi e yo mapok oyangore maler ka skunde ma kwan gi romo 5 sani oselor kaluwore kod tuoche magalagala mamuoche skunde. Kamiti mar od bura e weche thieth to seyo tend counties kuom rem bedo gi ikruok makare e rakruok kod tuoche mamuoch apoya. Thuolo mar dwe achiel mosekalo, lipode maricho e wi ngima jopuonjre mantiere skunde mag sekondar osegore it jonyuol. Ma en gima koro miyo thoth jonyuol odagi kiondko mar ote manyalo wuok e skunde ma nyithindegi nitiere sa asaya. Kane giloso gi Ramogi TV, jonyuol go wacho ni ngima jopuonjre ok ni kare e skunde ma pacho ka. Nyithindo ok ni safe. Schools management is poor. Principals mang'eny gi committee mag school ok focus te weche mag health mar ng'iyo ngima mar nyithindo. Gin gi focus mana riembo nyithindo ne school fee. Jonyuol go koro kwayo piny owacho mondo oket okenge makare ma bende biro neno ni ngima jopuonjre ni kare kata sama gin e skunde. Kuonde ma igole bando nini mitere e skunde ma nyithindo chamogi. Onego bet tan ke National Cereals Board to kanye moket ni skunde gole chiembgi mondo wabed gadieri kama chiemb nyithindo ai. Mar ariyo yudo kuonde ma supply kuonde mag yude pi. Yudo ni moko golo pi rivers, moko dams to pigegi ok bed treated. Koluongi jonyuol e skunde ni jidhie parents meeting ng'eng'ne jopuonj wuoyo ni wach pesa, remedials, jui what. To koka ler ma nyithindo health nini ok winj kata kitajo. Kidhi kitchen mag skunde go olil. Koro mage gik mane wakwayo ni mondo sirkal otem focus on hygiene mar nyithindo e skul kechen gima lit. Komiti mar somo e weche thieth kata kamano seyo tend counties kuom rem bedo gi ikruok makare e rakruok kod tuoche mamuoch. Kabende oseyo kang' mar duoko jopuonjre matuo e miere. County government response team in terms of disease epidemic and intervention mano nyokwa neno. Bende kanitiere gimoro motimore e skul ma dwaro ni jokanyanam owinj nikech gimoro madhi aluora biro ga. Kopo ni our school bendo been attacked these problems. Gima nyaka tim mokwongo en quarantine. Kikiriamb nyithindo ni dhi dala ka tuo donjo school. Confine them, motimnegi screening, nikech seche migol nyathino oting'o tuono odhigo e mitoka, odhigo e odgi. Jambo ambalo halikufaa kufanywa ni shule kufungwa. Unajua unapofunga shule, hao watoto wanaenda nyumbani na wanasambaza hiyo ugonjwa. Na ukiwa na outbreak ya ugonjwa, jambo la kwanza la kufanya ni kucontain hiyo ugonjwa. Kwa hivyo jambo ambalo angelifanya ni kudeclare hiyo sehemu kuwa ni quarantine na tuweze kuwatibu katika hiyo mazingira bila kusambaza ugonjwa kwa watu wengine. Moko kuom tende sikunde to koro seyo piny owacho kuom jopuonjre mathoth mimiyogi kod piny owacho mamono gi keto ler makare e skunde. Problem mantie e skunde mang'eny ne nyithindo omiwa mang'eny. Nyithindo bedo admitted mang'eny ma facilities ma wan go ok nyal rito gi maber. Koro yudo ni ji ng'iyo mana aspect achiel mar ni nyathi odonje klas osomo to koro yudo ni kuonde mag dake kata kuonde mag chiemo kata kuonde mag dhie kaka choche ok oromo. Koro ka onge follow up malong'o temi yudo ka koro weche ma koro wuok mag sanitation chando most of the schools. Sirkal onego ng'i kaka skunde mag boarding irite nyithindo kuonde tedo go. Sirkal onego ng'i zaidi nikech nitie kuonde moko ma udi gin mana mag mabati kendo itede mana kendo mar yien tedo mane ji oseweyo chon matinde ji ok ted go. Skul mar Yawuoyi mar Hasoko Boys mantiere Bumola sub county ma Bungoma e skul molor machiegni odiochieng' ma kawuono. Kaluwore kod jatend migawo mar thieth e kaunti ma Bungoma, lipot mar bero nyiso ni japuonjre no ne ni kod adhola mar ich ma dho ngere dendo ni peritonitis. Wamalo wacho ni migawo mare dhi nyime gi timo nonro matut. Ndio kusema kwamba postmortem ilipofanywa imeonyesha kwamba alikuwa na perforation katika utumbo wake, ili ilimletea ugonjwa wa tumbo unaitwa peritonitis, na hiyo ndo chanzo cha kifo chake. Kwa hivyo
kama wizara tumechukua hatua za dharura. Tumetuma maafisa wa afya katika shule hiyo, wamechukua samples za maji na chakula, na tumetuma katika lab ya public health kule Nairobi ili tufanyiwe uchunguzi. Lakini tunahakikishie wananchi kwamba hiyo ni case ambayo ilikuwa isolated. Hakuna mwanafunzi mwingine shuleni ambaye ako na symptoms kama za ule ambaye ametuaga. Skunde ya wuoyi mamukuni e kar chung'od bura ma Igamba Ng'ombe, kaunti ma Tharaka Nithi, nyoloro odiochieng' manyoro. Bang' muoch mar tuo ich magunde pok oyangi, mano weyo jopuonjre adek kadhi nyime gi yudo thieth e od thieth ma Chuka Referral. Skund nyiri Mamukumu Girls gi sani osewito jopuonjre adek kod japuonj achiel tok muoch mar tuo mar ich e chak dweni. Mukumu Girls sani olor ka migawo mar thieth wacho ni nonro matut pod dhi nyime. Skund yawuoyi mar Butere Boys bende nolor tok tuo ich kach mar ranyisi mage ket gi mano yud gi jomukumu Girls. E gigi duto migawo mar somo kod mano mar thieth osebedo mana ka ng'uro weche e wi gima nyalo bedo ni nyayo tuoche skunde. Onge duol motegno masani osewuok e wi gima chamo jopuonjre ka piny maru sikunde koro iloro moro tok moro. Kinedi duto chenro mag somo to dhi nyime kaka pile e skunde mamoko. En wach malich ahinya ka janyuol sani winjo matek